Erokamano kuom kete Ramogi TV ka wadhi ane mbele gi weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto oyango ni aguch omenda mar dongruok iluongo ni National Infrastructure Fund ibiro sidhi ayanga juma manyien. E twak mare e kaunti ma Taita Taveta e kinde mane olimo kar dak mar lee ma Tsavo, Ruto wacho ni agulu no dhi reso Kenya malach e chenro mag dongruok e bwo mise mag sirikand Kenya Kwanza. Ruto koni omenda no dhi bugo gedo manyasani kod jolo sekta mag sirikal mokwamo. The National Infrastructure Fund will be ready this week. I know I announced to the people of Kenya that we are creating a National Infrastructure Fund where we are going to mobilize resources from the budget, from proceeds of privatization, from royalties, and use it to attract more money. In fact, 3, 4, 5, 6 times more from the private sector.